Edwin! Edwin! Biane, biane. Ai. Ya kaneno tawe mana ni aneno Yesu. Duoga ne koni rawera. Ee. Ok ine ka Nyasaye nogwedhowa. Ee. Ane. Ne. Wuoyi oseromo futo 9 koka ja higa 10. Baba Futo wira 9. mos osemosi dhi nitie gik mwadwa loso. Ah, ah, we mondi nyaka wuo an magonye. Ee, Ma ok wuoda. Ee. Koro Tang'ane aweyi loka kode, ne iwuo ng'eyi kode. koni. Ok ni weya kode, ai mirima moko manono. Ai. Ma wuoyi ma pod iwacho ni, no, ni, ni kata ok ok atimo shopping, ma ok e iseyudo i. Shopping ibiro mana timni. Aya, kare koro ok itim nang'o mogo rumo. Ee. Watim tich moro natimo ka. Iwalosa ne gi mama wach moko dakika matin. Amba alago dhok e tie aora kocha cha koro agini iwacho na. Shopping manikelo oserumo. Koro akia ni watim nang'o? Akia naluokra mondo wadhi Ombeyi ka idhi timna shopping. Ah, ah, in ok adwa ni iwuoth kata mana e yo. Ng'ato biro neni. Ee, sani ing'e ni ka wuon wuon paru nonindo. Ma wuon paru onindo ma ma pod itere e muchari. In ywak mana ywago cha kae ma nyaka wachopo nyaka cho muchari cho alego. E Siaya kucha ipa ne en ywak moromo. Para ne Ombeyi nyaka alego ka ng'ato ywaga ywaga ng'ato. Ne en Ma ok ywak kata wat. marabora. Eh? Ne en ywak marabora. Koro ang'o ma mona bedo thuolo? Ee, sani kabiro dalani kata obedo thuolo, wuotho moko manono ma koni gi koni. Sani ji piny otho negi ter, biro mana gore dala kata ochako tero. Koro an ema dwa nadong' dala ka. Ee, koro gimitim, nyathina no ok adwar weche mang'eny kuome. Nyathina no chunye tin ka chunya. Oluoro koko ma kaka igone koko, ibiro mana luonga ni ofel. Ok awuondi. Koro mano itimo nang'o? Aneno Koro ni ka- anto ok idwa nawuothne. Aneno niya, kawuono dong' intie ginene, ariere matin to wang'a ginene. Antiere, onge kuma adhiye. Intiere. Koso be ni kika gi ng'ato ya, ma, Ah. ma ok in thuolo kaka Ah, ah, chon. dina kiki gi ng'ato dina nyulo kodi nyathi. Ah, ah, nyathi to Nyasaye nyalo mana miyowa, lakini nyalo bet. Ipa ni in juma achiel ni tek ionge chiemo, dak isegona kata simu. Simba nyocha olwar e pi, an aonge simu. Koro dala Be mano konda e budget mang'wen. mana adwa ketoni. Be mana edu nyathini ne ema nyocha okwaya simu, akia ni nogogo game, akia notimo ang'o to simu pok olwar ne e pi. Koro anyalo weni mara ni ka min od ogocho tikone ni wuon simo no onge matin. Dikonya malich. Ha? Dikonya. Ah, Dong koso koro- inya ah, uso line na, di eh, migolo koso to inya- mara ema ko agina aketo. Lainda ni be kigolo amba onge simo moro, jo ji dhi manya jok, dong ine ka sani dwaro kuma pesa. Ka wang' ng'ato gocho yuda nade? Ok koro in mimako simbego. Kose timo nang'o? Ah, idhi nyiewna nyiew simu manyien. Lakini Gino chich dhi ga chich dhi. ta chich nyathi to sani koro duong' ero. Nyathi osepong', in be mane yudo ohala e ng'iyowa no. Ah, E chich ta chich kodi ndi kata koro koro ka koro ginene. Koro Sawa. wang' na ginene ang'i kaka uchiemo godhiambo. aya, koro i gochne kata jiranda ni. Koso aweni gimoro matin Wen, ginene. wenwa kata gimoro matin. Wanono. Eh. Wanono sana. Ei. Idong' iparo, in dong' iparo. Donge momiyo aheri? Para ni chieng' mitimo nendo gema chwori. Ah, Ha? erokamano. Mitimo neno ma jadolo wacho ni o ng'at man gi gopo gema. Ah. Koro gol ji gine dwa ol lo. Ite minyong'a ga owada. Wadhi ang'i kaka edugi nya chiemo. Eh. Aringa dhiyo. Ok imak na guok kata nyaka idho jikon kacha tiduogi. Iwach ni mako guok. Wakowi matin. Eh, ing'e ni wuon paru ne ka nonindo. En ng'ama nidhi wang'. Nidhi wang' an mang'iso bel ni wene wene nyocha ne en gi miyo ma chunye ber. Wene rwake e polo matin mana kapo ni wach mochako make. Ah, onge. Eh. Sawa, Koro ok wuon awinjo paru maber. wuon paru to nodhi e polo. Ah, en to odhi direct. En nodhi Sawa. an mana nyono piny kaka ruoth. Aya. Eh. Ok wanere. Kamano. Ago erokamano maduong'. Wamany ne nyithindo gi gima nya chamo. Iyambe ang' naminra aduogi. Aya. Hey. Hey, aol. Dhako mowuotho mag opanga ni njore odonjo.